kod chal mar ngima masani ema miyo gik makamagi duto timore. Oganda oseketo tenge wechego mago mag ohala gi mwandu, kendo kata pur, mano pur gi mwandu, kata pur gi ohala e yo monego bed ni iluwogie. Kendo sani gineno mana kinde masani, thoth gi wacho ka ni en mana kinde ma wantiere ni. Wauso mondo wacham kata gigo watigo e kinde mantie sani, wacho ni mbele kacha biro jipanga, kata kochopo mbele to bokadhe kochope. Roy. Erokamano. Iwinjo duoko kata paro ma jopiny golo kanyo, to ng'isowa kendo teno ka golo chalwa mang'eny ni jowa mang'eny pod onge gi lony kata rieko kata paro mar pur gi ohala masani e lando. Koro miyo kuom mano daher mar kwayo counties wa meg government, county wa ma Kisumu, Siaya, Migori, mondo gol jo department kata ministry mar agriculture oko, mondo owuoth e gweng' koro, mondo koro gitim gimiluongo ni sensitization, gikel paro, gimed paro manyien e wi oganda, mondo oganda ong'e wach pur masani, kendo ng'e ni kik wapur apura but wapur mar ohala. Nikech ka ng'ato wacho ni ok onyal rito, mano ng'iso ni ng'ani pod okia matut e wach pur gi ohala. Koro jowa mondo onego puonj matut ahinya e wach pur gi ohala, mondo ging'e sa maber mar uso gi sa maber mar keno, mondo gini okony. Ma en mana kaka daktari owacho, gini watemo mana kelo wechegi ka mondo wamed keto ne jopiny paro manyien kendo mar konyogi. Nikech cham to en mana mari kaka ji nowacho, bando mari, to sami use e nengo moyweyo, which means ni nitieko dweche 4 ka itimo nono, nikech kiuse bei matin moloyo pesa manitiyo godo. Mano chalo ng'at mane otimo nono e dweche 4 manopidho bando ne manyaka koro chopo mouse. Koro wagombo mani iyud value for money, iyud ber mar pur ni cha, iyud ber mar pesa ni maniketo sami puro cha, mondo mi ibed ni nyalo puro, kendo e pur ni nyalo mi ber. Kiki pura pura ni puro, ni dweka ni an na pur. Wadwa ni pur mondo pur mipuro mitimo matek e puodho dweche 4 ni okel lokruok. Nikech kiyudo pesa matin to lokruok onge, obo mami gik masani, mana mkati gi soda, ring'o moro matin ka, lakini koro pesa ni ok nya konyi mi tim go kata gimoro, kata mi puonj go kata nyathini moro, kata machulni kata school fee moro malong'o manyalo konyo anyuola ni. Koro agombo ni jopinywa mondo omedo ng'eyo, mana kana kwayo mondo kony jopinywa mondo ng'e matut e wi pur go ohala. Erokamano ahinya. Kapok aweyi kendo aduogo e studio ma Nairobi karka, bende iparo ni jowa ma bende omako chung' margi ni kinde mabiro biro mana chopo kare, kinde ma gintiere sani, gin oganda mathoth, un jolony e weche mag pur, ere kaka onyalo kalo chenro ma kama kata puonjogi mondo mi ging'e adieri wechegi mag pur kod ohala mane kinde ma gintiere sani. Nikech thoth giero gipuro mondo mi gikawe kama nitie matin cha yudo gorogo. Iwicho kanyo ni ayro paket achiel mano mar kg 2 kaka daktari Kasim bende owache karka, mi mana gundero madhi kanya 6-5. Kisetieko kanyo gunde 5, iwacho ni niyudo oduma mang'eny ahinya, in koro iwuok ka in ja Kisumu idhi kilo kacha, iuse ne stonde mantiere kilo kacha, kata iwuok